Machigni nyako Ramogi jwango kinyi maka ono kinyi majaber odiochieng' maka uono tarik 23 dwe mar abich higa mar 2023 wadani wago kodi mbaka mwadago kodi ka uono en mbaka moro bende machiegni kodi nyabedo ni in jadak e county ma Kisumu, in jadak bende county ma Homa Bay, intiere Busia, Jasiaya koso in Migori, iyudori e county ma Kisii koso intiere kama chalo nade. Odiochieng' maka uono en kidieny machielo mondo ayudo mondo miwa go mbaka kodi ka otenore kod lit gi mit mar sukari. Sukari nyako Ramogi jwango oganda mathoth penjorega ni tiyo kode e yo machalo nade, tipure nade, ka isepure igole puodho nade, titere kanye, to koro ka isechopo kode e chiro chalo nade. Kuom ranyisi nyako Ramogi jwang nyaka sani nitiere chenro ma opogore to ahinya gino ma bende waseyudo machiegni kodwa ahinya kaka oganda. Nitiere chiro maoko, chiro mantiere e piny Kenya, to nyaka sani bende wantiere kod chilo mar mibadhi mamieno jotelo mawuok e bede migepe mopogore mano mibadhi no machilo mamienogi en mano mar sukari. Sukari makama oa kanye, to kinde magichopo pachoka ere kaka giketho chiro mag sukari pachokae. Okinyi maka uono antiere gi morni mar wadatwa kodi in japur mar niang' itiyogo kuom loso sukari ma iuso e puothe mopogore bende gintiere gi rang'iny madwarore. Kama chielo bende nyako Ramogi jwang wadani mondo awinja ne ywak mag jopur kachalo kora ka jopiny matiyo gi sukeche ma opogore. Ywak margi hie en ang'o? Okinyi maka uono arwaki chenro kod twak madhi bedo kanyo kod jakanyo kata mano coordinator mabende wadani walos godo achiel kachiel okinyi maka uono, nimar wadani walosi kendo watwagi gino machiegni kod oganda waduto mano okinyi maka uono ka watwaki wi wachno mano mara sukari. Odiochieng' maka uono okoni mana kaka ne wachako dhi bedo kanyo kod jaod bura mano mara Muoroni kacha nitiere kod puothe turi mago puothe motenore kod wechego mago mag pur mag niang'. Kendo kinyi maka uono dhi bedo kae kod wendo ma wantiere godo mano Mheshimiwa James Onyango Koyo mabende wadani watwa godo achiel kachiel odiochieng' maka uono ka entiere studio kata ka ngoyudowa kanyo kokalo e Zoom mano mar ang'o tudre kod achiel kachiel Ramogi TV. Kama chielo wadhi bedo kacha kod wendo ma en Michael Arum en japur kendo en coordinator mochung'ne entiere kacha Sakuma. Okono ni riwruok ma entiere kacha ten mane to en ang'o motimo kar kacha. Koro kapok odhi mabor antiere kae kod wendo mabende wadani waranga achiel kachiel ni chenro gi duto biro ni e yo machalo nade. Mano ka wantiere kodi e studio mano studio marwa ma Kisumu antiere kodi kanyo. Michael Arum oyawre Kisumu ichiewe yo machalo nade okinyi maka uono? Erokamano, Kisumu ber, chieng' wuok maber kendo wachiew maber. Koth onge gimoro wik achiel pok waneno koth moro maber but nyoro nyidho. Kaka ochwe no ber nikech miyo cham thuolo mondo ochiegi mondo oti maber, waonge gi shida, wamor gi wechego eko. Yes. Erokamano ahinya. Mana kiwacho kanyo kaka uchiew okinyi maka uono kendo wacho kanyo ni koth bende okosebedo kanyo ka chwe kinde moko malach. Okinyi maka uono dalosi wechego maga mit gi lit ni mar sukari. Kor ka kori nyaka sani lokruok mar kor lwasi ponono kinde mano neno oro malich ahinya mane okwako piny Kenya. Nokelo midhiero machalo nade un kaka jopur to sani makodho chwe e gwenge ma iwacho ni gwenge ma nyando kanyo kuchomo malo nitiere pieula ma ponono rocho ka chenro mag pur. Nyaka sani koth mochwe okelo nu gweth kenyalo pimo gi ndalo oro mosekalo kosi nyalo ketera pi machalo nade? Erokamano. Anyalo wacho ni oro mancha notimre nen oro modhi mabor kendo oro no noketho pur mar niang' kendo noduoko niang' mane nyalo chiek e sama owinjore chien, ma sama wantiere ni wan gi shida
nikech onge gi niang' minyalo beti sani. Kambe mag rego niang' wuotho koni gi koni kadwaro niang' mondo giyud kaka gibeto. To ni mano endo en midhiero mokel gi yor mabet oyware kata mawacho nyalo landa. Sama ne koth ochwe, ne wamor nikech koro niang' moko notuo. Nikech mane oro buche niang' notuo ma jopur nobedo gi lal maduong'. Jopur moko nobedo gi lal maduong' nikech niang' mane pod koro kopidhi ne gikethra kata kabisa. To moko bende nikech sama oro ng'any kamano, moko be nowang' miluongo gi kisungu ni cane fires. Mach nomuka muka e nenge go eko nikech koro oro nitie to niang' mucha kamano to wang'. Koro mano ne problem ne wabedo go kabisa ndalo mag oro. Koro koth nochwe, wayudo niang' moko mokony. Koth oyudo ma pok nokethre. Kendo sani endi bang' dweche moko 2 wabiro bedo gi niang' mibiro beto. Ofula motimore mabiro kowuok koth mowuok Nandi karidore piny kata kokalo mabiro gi Nyando, niang' ok osanda ahinya nikech kata ka obire niang' obiro we niang' to niang' biro dongo maber. Imiyo no area kaka momuomoga oko kaka area mapondo kanye mane japur niang' to area no endo ino ni ko othago odaro mana ji, lakini ka osadok niang' timo maber kabisa kendo kanye ma ino ne niang' bere kabisa kendo kuolo kata mana fertilizer. Watia gi wapura to waketa niang' to niang' tiya maber nikech ginene rotuba mang'eny malo to koro watiyo godo maber. Koro sani endi anyalo wacho ni wadhi maber. Odhi makare. To e kinde gi bende nitiere gik mathoth ahinya Michael maponono timore. Ng'eno kawuono walose mit gi lit mar sukari. In kaka japur bende kaunti ma Kisumu, miyo mana pachi kotenore kod gik miwinjo sani, sukari miwacho ni nigi kwiri, omaki, jok mathoth bende osewe tich kata osechunge tijegi ma opogore. In japur mar niang' itiyo godo kaka yo achiel mar loso sukari ka entiere kar kacha. Kiwinjo achiedh nade mawuok kuom tiyo kod niang' kata kaka itiyo kod sukari pacho ka kod kuo madhi nyime, omi paro machalo nade kaka japur? Kaka japur niang', kaka mokwongo wan ana japur niang' mano mokwongo. Wach mar ariyo kaka suka miluongo ni Suka Campaign for Change, gi jopur gi nitie grube moko kendo makedo ne jopur ratiro mar jopur niang'. Kaka jopur niang' mokwongo, gima timore wan ok morwa nikech ng'in kata ka an japur niang' kata wan jopur niang' nyaka wamadh sukari. Ka watiyo gi sukari. Mokwongo sani sukari nengo ne tek kabisa. To kwa winjo ni sukari moro wuok oko, aka nawinjo ni en nwayino ni en 20,000 sacks. Sacks ogunde 20,000 mano kelo kowuok oko. To en gima nokele chon, ok en gima nokele sani. To sama nokele noyudo ni ok onego bed ni itere mondo ti kode. Sama nokele mondo kik ti kode, ne kaka ung'e maber kendo ako sandike maber e media ni noyudo ka oyudo yo modonjo go e duke ma sani kore uose kendo imadhe. Sama gigi timore, ing'eni wana ka jopur niang' wan ok wawinj, ok wang'e gima, ok wakia gima timore. Kech wan aneno ni wan gi niang', wan gi kembe rego. Onge ng'ato moseloso kodwa mong'isowa ni gima timore en ma njane wan sukari norem to koro amiyo nogol sukari moro oko. But sama ang'isi kar kani endi, anyalo ng'iso jok manene e TV kar kani endi ni sukari no endo ok obedo release nikech koro sukari ne onge, ni sukari manobedo condemned gi dho kisungu, nonego bed ni kik ti kode. To koro okete aketa nikech mibadhi matimore wach mar puro niang' niendi. Gima nyalo wacho, lit mar puro niang' en ni onge jok mang'iyo kata chenro maber mar kelo sukari kowuok oko miluongo ni sugar import. Onge jok oket maber matimo tijni endi. Awacho ni yani sama ne Kenya Sugar Board ne nitie, ne gitimo gimiluongo ni surveillance maber kendo ne gin go officers maggi ka port kendo e borders mopogore. Sama ne Kenya Sugar Board nowuok, gima kama sani koro ok timre. Mano miyo sani endi sukari manonego bed ni iloso go ethanol ogol koro otere e chiro kendo koro use duke. Koro lit ma wan godo en ni wan gi remo mang'eny e migepe mopogore monego bed ni bedo kendo konyo wach mar puro niang' niendi.
remni endi kelo lit mar puro niang', koro onge mit mar puro niang' e yo machuok. Erokamano ahinya. Kiwacho kanyo ni onge lit kata nitiere lit e puro niang'. In kaka japur niang', iwacho kanyo wechego mag keyo, chenro mopogore opogore mago kotenore kod mago mawalosi odiochieng' ma kawuono, mago mag keyo mwandu kata golo mwandu gi kawuok e pinje maoko mondo mi ochop e pacho ka ochak ti kodgi. Michael, nitiere ma iwacho ni ponono ok okete e yo moro makare. Lit mane ma ukale kaka jopur mar niang' mamiyo iwacho ni kinde muneno ka mwandu mamoko bedo ni wuok oko kaka mago mag sukari be pod medo mana chumvi e adhola mantiere kanyo e chuny jopur mar niang'. Nyaka sani en lit mane mantiere kacha are pur ma uchop nyaka e chiro kama use. En gima chalo nade iye ka nikech ng'ato penjo ni japur kala achiedh nade mane ponono. Erokamano. Japur kala achiedh nade mang'eny. Mokwongo ka wadano wachako puro, wakoso gimiluongo ni pesa mwanyalo puro godo. To e pur ka pur kata e piny ka piny onge sirikal mok nyalo keto ne japiny kata ma japur chenro maber monyalo puro godo. Chon ne wantie kamoro amora ibiro yudo ni nitie gimiluongo ni loan mimiyo japur kata mondo opur go niang'. Sama wuoyo loan no onge. Ka loan no onge, wayudo ni ng'ato ka ng'ato kaka wayud pesa mwanyalo puro godo, iyudo ni puothe mang'eny ni nono. To ka puothe mang'eny ni nono, to in wang'o gi pesa mwanyalo puro godo. Mokwongo wang'o gi pesa mar puro. To kata ka wan gi pesa mar puro, joma nigi pesa mar puro matin, anyalo ng'isi ni gimiluongo ni nengo mar pur tek. Ng'iewo fertilizer ni malo, masani bawinjo ni idhi mede gi 8%. Fertilizer mi wapuro godo. Kowe jok moko mok puro fertilizer ko maybe jok moko matin akiluongo ni virgin land gino gipuro gi gino endo. Puro niang' owuon kaka idhi puro eka achiel mar niang' en 4,000 sani. Gimiluongo ni seed cane kata niang' mbegu ma wang'e gi dholuo iluongo ni mbegu. Odho mbegu en kata iluongo ni kodhi miwapidho. Sama wawuoyo kode ni oonge. Nikech kodhi mowinjore monego pidhi machiek chon gi dweche 14 sani onge kuma inyalo yude. Chon kane nitie financing kata Sugar Development Levy to ne inyalo yude nikech jo Kenya Research Foundation, Sugar Research Foundation ne miyowa mbegu, ne gitimo multiplication, ne gi organize groups to wapidho mbegu to wauso ne jomoko. Sani gima kamano kotimre. Sani mbegu kothe mwapidho gin kothe manyachon ma tuo hingo ma oro hingo mok chieg piyo. Koro mana chako pur kende mwayude sidano endo. Then ka warire mwapuro, jomoko rire mwapuro. Kata koro watiyo gi pesa mang'eny kata wadhi yudo ohala kata wadhi yudo pod wadhi mbele. Warire wapuro, wadoyo, watimo kamano to wadhi adhiya. Kata nengo koro tek. To kwachopo kama koro weche koro tek ahinya kendo, sache beto ka. Mondo wabeti, ok en wach mayot. Nyaka igol asoya, gimiluongo ni chutho ber. Nyano ka waluonge ni chutho ber. Kidhi Western uluonge gi nying mopogore opogore. Kidhi South Nyanza ber nying mopogore. Lakini nyando ka nying mong'ere iluongo ni chutho ber. Mondo nyaka e buge mang'eny, reports mang'eny mag sirikal iluongo ni chutho ber. Mondo omi permit mar beto niangi nyaka igol pesa maber kata mana 3,000 sani. Eka field officer mar kambi biro keto nyinge jok monego bed ni beto niangegi kata onego bed ni beto kendi. To kopo ni beto kendi mondo i access way bridge mar jakambi ok en wach mayot. Koro mano lweny ma wan godo. Then kisabete, kopo ni bete onyalo tuo kanyo endo. Mak mana kidogi riri mi itiyo gi ja field supervisor chande kata field officer chande mi take gonye dholuo ma winjo ber take gonye gi gimoro maber. Itimo nang'o koro bro yuani niang' no endo ko yuani niang' no endo. Koro kata iba ni kambi dwaro niang' owacho ni niang' tin. Tije tek we wadwa tije tek kendo wakalo kuno matek nikech ang'o matimore
wa onge gima iluongo ni legal framework kata chenro maber mar puro niang' mwawinjore gi kambi ni winjo kambi wandikre kodi e contract gima iluongo ni contract farming mitime pinje moko ma oko ni abiro puro niang' puotha endi en eka bich kata eka achiel abiro puro tibiro miya kodhi ibiro puro na ibiro miya pesticide ibiro beto nianga ibiro ywa nanga ibiro ywa nianga ni bang' dweche 15 to ka okitimo maendi bang' dweche 15 ibiro chula penalty tabe ka kawo nianga ni endi mamiyo ng'ato abiro chuli penalty magi ma onge abiro ng'isi gamiyo gino onge nikech chakre 2003 mane Kibako bede kom nitie gima onego bed ni iluongo ni sugar regulations chike monego bed ni luwo weche mag niang'. At one time kane wadhi mbele sama ncha ne wan gi handshake government nobedo gazetted mondo chike owuog maber kendo ng'ama nokonyo kabisa iluongo ni Raila notemo matek ma minister mar agriculture manodhi chande Peter Munya no gazette gima iluongo ni sugar general regulations. Sama no gazette gigi mane nokonyo gik mane wacho gik mag chenro mag puro niang' nieki makelo chik mag puro niang'. Koro kete gigi onge japur dhi asara iyudo ni watiyo gi pesa mang'eny chakre pur chakre doyo machope keyo koro kamarach mogik en kar transport ywayo niang' no en expensive. Anyalo ng'isi ni yani nyando ing'eyo samari kia nyando kata kiwuok wacho ni wuok Apondo kata iwuok Awasi iywa niang' itere Weighbridge mar jo Kibos mana Awasi chikni kodi wacho ni en zone A kisayem niang' mitero kanyo endo tichak ichaji kina siling 250 igolo niang' no Kibos amine Weighbridge tero nyaka Kibos mane chaji nikech ng'ama dang' wuonwa giwache madang' med jodondwa onge chik mana ujiro gi joge bok no andikore piny gitima mae ni gima kisungu luongo ni impunity to kuma watero gi onge koro puro niang' e yorno endo en midhiero maduong' seche moko samwa endi kabe ni niang' no chiek tinyalo nyiero nikech sani gisayo jopur mondo gibet negi sani koro ginyalo yikra ni gimiyi 5,000 mondo gibet niang' gi patan. To the moment makoro niang' biro bedo makoro ji opuro niang' makoro niang' nitie nikech onge chenro kata chike kande gibiro chuli gima gidwaro ibiro juogo gibiro juogi kaka gine ma gidwaro sani to koro gijuogi koro ma en midhiero maduong' to gima kama wantiere sani makoro niang' tin ni ende nikech madhi dweche 2 kende sama dhi dweche 2 no jopur mang'eny onge gi niang' no endo koro joma yudo ohala e wach ni endi koro onge omiyo no areas mipure niang' sani joma wacho ni dhier nitiere gi jok matimo statistics kata mag jo Bureau of Statistics wacho ni dhier ng'eny areas mipure niang' gieki to magi gik makelo dhier nikech ka igoyo chenro iyudo ni iyudo gimiluongo ni negative return ok buko pesa ni mane puro godo chande e beto mokwongo ibiro duoke e beto mar ariyo then beto mar ariyo kisaduoke ibiro yudo ohala matin then beto mar adek ibiro yudo ohala maber kitimo pur maber tibiro bedo ka beto mar 5 kata mana beto mar 4. Yes koro mano midhiero ma wan godo kata lit mar puro niang'. Michael Aruma erokamano ahinya lere yo makare kendo lit ma untiere godo jopur mamoko bende ang'e ni ang' konwa mbaka okinyi ma kawuono gin to giwinje yo machalo nade nitie kanyo mani mulo kendo ka iwinja mane yo makare nitiere kanyo macho ni siling 4,000 en siling 4,000 e chenro mag pur kosetiyo kode yo machalo nade pur mar niang' kuom ranyisi ng'ama nigi puodho matin mogik onyalo dwaro pur gi omenda maromo nade kaeto bang'e ka koro osetieko chenro mag tere chiro chalo nade iwacho na chiedh nade mantiere Weighbridge kacha gin mage ponono ginyabedo ni gin achudhe mantiere Weighbridge koso Weighbridge kae en ang'o mantiere makelo pek ahinya ne japur mar niang'. Erokamano e Weighbridge ok magi ma wasago e koko kendo kata sama wuoye kodi ni endi last week ne naromo gi jakom mar jo AFA to nowacho ni ginyalo dwaro mondo gidhi gilim Weighbridge gi en wach ma midhiero maduong'. Weighbridge en mar mila e chal ng'at ma ing'e dir moko mane japamba ng'e dir mane puro pamba chande
ng'ato biro mana gi ratinde to ywa pambani ineno to ratinde kata oride ing'ine biro kawo aba mang'eny to chuli matin. Sama wuoyni endi way bridges gieki gin mag kambe mag marego sukari gieki to japur sama ipimo niange onge kanyo. Maendi en midhiero maduong' mwasewuoye kendo wasatemo mondo wawach ni japur onego bed ni neno kaka ipimo niange to ok nyalre mak mana ka obedo chirno aina mane chike manoketi mag regulations manyalo loso maber ma japur yiene representative mar jachung' mare dhi ng'eyo kaka ipimo niange. To mokwongo way bridge no endo onego bed way bridge ma standard ma ko odi ma hinyo japur. Chien kunya chande kane pod wan gi Kibaki ka jatelo, anyalo miye example. Jaker masani endi notemo mondo odhi otemo mondo opim niang' ka e way bridge moro. Dirego ne Minister mar Agriculture. Gima noyudo ne ok nogoye pich but kaka wan kanyo endo nopimo niang' kogolo Mumias odogo pimo niang' kogolo Nzoia. Gima noyudore kanyo no endo ne en gimiluongo gi kisungu ne variance, pogruok ne nitie mar tan madhi 3 kama endi. Kibire way bridges ma nyando karka gi endi wi wadwa ibiro yudo ni nitie pogruok mar Kibos gi mar Chemelil kata gimoro gi 1 tan kata gi 3 tan we munda pimni ka nitie pogruok mar 1 tan to ne in gi tan onego bed ni in gi tan yudo tan tan apar for example tan apar to ng'adi tan achiel en siling 4,000 ne ka japur dhi asara sama siling 4,000 mene bedo handi ndiko no sama ng'ado tan 3 idi nyaka tan 3 ing'ado nikech way bridge en mare ino ngo authority mar wuoye. Koro ma en midhiero maduong' kar way bridge ka manyaka nana na kenyalo time makane ber sirikal onego bed ni kelonwa chenro kata regulations ma regulate way bridge owuon. And then japur bende ipango maber, chenro mar japur ipango maber ma wan gi iloso imiyowa capacity ma wanyalo bedo ni wanyalo assess the quality kata standard mar way bridge no endo. The matter ma onge inyalo neno ni ji wacho ni sukari mar Kenya nengo ne tek to sama wuoye kodi ni wuoyi wadwa pod gikwayo license tiende ni kaka wagalore kaka wafuwo kaka waikore okwajipanga sukari rego sukari nigi ohala maduong'. Omiyo kamoro amasa gin gi license mar loso kambe sani ng'eny. South Africa idwaro gigombo ni mondo giket 2 kidhi Transmara nado kuzigidwa ni mondo giket 3 Western gisamedo nyaka moko Tanzania gimedo moko to inja nege wacho ni puro odowe maber ni puro nyang'e marach dibe ni puro odowe maber puro nyang'e marach de gomigi license sani kidhi Tanzania ino ni sani endi odome dwoko piny nyang'e masani dhi puro deni nitie ohala maro kama opondo tiyude way bridge tiyude transport tiyude farm input. Erokamano ahinya wacho ni en achiedh nade en wach mapek ahinya mantiere kar kanyo koromoge jwang' ka wamedo mana koni in bende kamoro amora ma intiere med konowa pachien mane pod antiere kae gi wendo mano Michael Arum to Michael Arum bende ka en jakanyo mano ma Sakum wacho ni en riwruogni mag jopur ma bende ntiere kar kacha mar niang' en ang'o ma gikadhe achiedh nade machalo nade ma ponono gintiere mit gi lit ma sukari ni to en mane ukinyi ma kawuono ka wantiere kode kachiel wawinjane gino ma en bende okale kar kacha kaka jogo mantiere jopiny bende jopur gi jogi duto giwacho nade kotenore kod gigi duto. Ukinyi ma kawuono bende nyakwara moge jwang' antiere kae kod Michael Arum akoni kanyo mano mawuok Sakum kachiel koda ka en japur kamachielo watemo manyo mondo ayudane jaod bura mano ma Muoroni mano mheshimiwa James Onyango Koyo mondo ango okonwa ni en ang'o matimore kar kanyo kirango sectors mopogore opogore mago mag pur kaka inyalo bergi to sani gimoro dang'eyo kendo sani momiyo wantiere kae gi wendo ma wan go Michael Arum sani koro ka wantiere kodi achiel kachiel inyalo mana leronwa ne iwacho ni ero koro oseyud gik machalo kamagi iwacho ni chenro mag tudruok
mago ma opogore opogore mag japur ka wuok kadhi chiro. Lerno ane ni chiro ka en ang'o matimore ga kata ang'o mathoro timore manyalo miyo samoro uyudo lal maka gi kacha. Kiani ka inyalo winja achiel kachiel okinyi maka wenya mana konowa ni chiro to chalo nade. No kawinji maber gine no lal gile aya itemo lose kar kanyo sani kori winja sani kora winja doga erokamano ahinya. Ka isegolo gigo duto e Wing Bridge ma igologi miterogi e chiro kar kacha, chenro mag uso gichalo nade? Ng'ano nyalo penjore ni uso mar niang' nyalo bedo ni igole mana e chiro kacha, kose kawe gi lori to en kamano kodhi e chiro. Yot gi pek gin mage ka otenore kod weche gi mag uso niang' ma kore itiyogo kanyo kaka loso sukari? Inyalo wache yo machalo nade? Yor uso niang' sama yor uso niang' kosebet niang' to kaka nawacho ikwayo permit. Kane kata be mana ni contract en niang' ipure yore diriyo. Inyalo pure iluongo ni en contract kata chung kenda. Contract en ma idonjo gi kambi e chenro mar puro niang', okonyi mondo pur niang' ni endi. Kata ichung kendi to ka niang' osechiek itere e chiro ma en kambi. Sa mitimo kata weche ariyo gi eki nyaka ikaw gimiluongo ni permit. Permit kanyo endo e yo machielo onyalo wacho ni en dwaro chiro mar niang' ni endi. Adiera chich niang' to nitie. Mano miyo ng'ato ang'ata mopuro niang' ka sama wuoye ni endi kambe marego niang' ng'eny molo niang' mirego ka nitie mpango maber chich niang' nitie. Kata kamano chiro ken mana ni en chiro kende nyaka obed chiro michulie nengo maber tine ni nengo mar niang' tan achiel mar niang'. Sama wuoye kod nitie gimiluongo ni pricing committee ma ng'ado nengo niang' kaka onego bed ni chulo. Sani endi official price mar atan mar niang' onego bed ni siling 4,800 to sani ichudo nyaka siling 5,500 nikech ndani niang' tin. Sani chiro ber to ndalo moko ma chiro rach ma niang' ng'eny to pesa to nengo mar niang' ni piny. Kendo sano endo kambe nyalo sungo jopur kendo kane hapi rach kodgi ni ugwenyoru mikawo niang'i igolo nyando ka idhi uso ne kambi moro ma kata mana ni West Kenya. Ke jo West Kenya nigi bridge ka. Sana kuro niang' ng'eny jokiboso ok bi kawo niang'i. Jomoro ne ok bi kawo niang'i. Koro mane weche mag chich niang'. To ka niang' ka kosa ni niang' onge ni endi to chich niang' nitie. E yo machielo ka nitie mipango maber mar puro niang' ma nitie chenro maber ma olosi gibiluongo ni sugar regulations chande nitie obedo gazetted kende itiyo godo. Anyalo ng'isi ni chich niang' nitie kendo ok oromo. Nikech gima wacho kamano odiochieng' e kambe gi te ka gi operate atamalo 85 85% to gi niang' magirego odiochieng' en 4,100. Niang' nok dwa yudi pile niang' nok dwa yudi onge mano miyo ne yudo ni kambe gi girego atamalo 65. Fuok makamae 55. Michael, fuok makamani wuok kanye? Kiwacho kanyo ni niang' mapono ni golo ok nyal kaka mbirego kacha atamalo 85 nyalo bedo nitiere rem moro e wiye kanyo manyalo miyo kata ni niang' samoro bere ok nyalo bedo kata ni chopo moromo. En niang' moromo ni iyude kanye mondo mi kembewa mantiere Kaluo ma opogore opogore kata mantiere Western mantiere gwenge mopogore opogore oyude ni nyalo golo sukari manyalo romo ganda mano kapok ang' wachopo e wechego mag importation mondo mi ong'adane sukari mawuok e pinje maoko ni. Oganda otimo ang'o kata nang'o motimo mondo mi odine fuogni?
ng'ikruogni endi nitie yo ariyo minyalo time godo. Ka nitie gimiluongo ni kodhi maber, then gi pesa mipurogo maber, ma kiseluongo ni good crop husbandry. Teni kodhi nitie machiek maber, machiek chon, kendo ma tuoche ok negi, kendo ma oro mochayo oro. Kodhi no waonge kode, to dire mane nitie pesa masugo development levy, kodhi no nitie. Koro gima wakoso mokwongo kabisa en gimiluongo ni Ken Development Fund. Mano mokwongo. Pesa mwanyalo puro godo, kod pesa minyalo timogo research mondo miwa kodhi mowinjore, kendo pesa minyalo timo giluongo ni multiplication gi kisungu. Tiende ni kodhi ogole nasari, ipidho kodhi mondo us kodhi. Kodhi no onge. To ka kodhi no ne nitie, gima wabiro yudo mokwongo en gimiluongo ni productivity. Tiende ni apuro eka achiel onego bed ni golo nwa tan 40 karach. To kapuro kodhi marach, tapuro yo makita onge gi pesa, average in Kenya eka achiel miyowa tan 20. Ng'ikruok mar tan 20 mani wiye gi eki, mae remba ma wan godo. Mano yo mokwongo. Koro kwanyalo yudo ni eka ka eka wapuro maber, mayudo eka ka eka wagolo tan 40 katin, kech golo mogolo tan 50 kata 50 kata 60. Mano romowa gi eka sama wan godo ma wa supply kambe gi eki nyang' moromo golo milion 1 mar sukari, ma ok wabedo gi ng'ikruok ni wagolo sukari kowuok oko. Mano yo mokwongo. Yo mar ariyo, kane pesa nitie, wapuro chabla ni endi, wayawo puothe moko ma sani koro dong' nono, ma sani ji noweyo nikech midhiero mar nyang' midhiero mar puro nyang' oingowa. Ji koro weyo, jomoko koro pur giwacho ni giteme gi puro gimoro, to nosatamogi. Kech gimoko jo South Africa notemo mondo gipuro olayo mang'eny. Olayo gino nodhi nono. Jokmanugo puro olayo nodhi nono. Butere be notemo puro soya mang'eny. Kuma ne gitere soya no notamogi. Sani gidok adoka e niang' no endo. Nikech niang' nigi structures gi systems mi iuse godo. Koro e yo machiek awacho ni ka wanyalo medo chiek mar niang' to gi puothe ma wan go sani, wanyalo golo sukari moloyo milion 1 ma wamadho, mwatiyo gi Kenya kar kaendi, ma wadog water Congo. En ang'o mamono utimo mano? Iwacho ni en sirkal koso un jopur? Gima mono watimo maendi, ing'eni sirkal Kisumu oginene jopiny onego bet piny ka piny, sirkal ka sirkal onego ket gimiluongo ni lwasi maber mar timo ohala moro amora. Lwasi maber en kama iyudo loan, kata loan mitimogo ohala no endo yo mowinjore. En nyang' kar kaendi chieng' kucha chande ne wan gi pesa moromo, kendo kane wakawo loan gimiluongo ni Development Fund, nowachulo interest mar 5% kende. Adier dongo mano ne cheap, kendo ok ng'adi go dichiel, ing'adi go mos. Ndalo go eko nwang'o gi shortage mar sukari, kendo wan gi that record. 1980s ne wan gi sukari mang'eny mane nyalo ter oko, nikech nitie pesa midifuro go niang'. And then nitie gimiluongo ni extension services. Ipidho kodhi maber gi gimoro. Sama weni endi, pesa mipuro go niang' onge. Komi kadi omiyi loan, opuro ni gowi, obiro ng'ade interest rate mar 20%. Jopur ok nyal. Yudo jopur mang'eny bang' timo mano giwe pur kendo, nikech ong'ade gi tema pesa no rumo. To ka en gimoro ma en 5% chande, japur biro tiyo matek modogo develop miluongo ni ratun e yo mowinjore, momed gimiluongo ni chiek mar niang' no endo. Koro ka niang' ok nyalo chiek ma eka achiel wayude tan 40 kadhi mbele, pod onge gima biro achieve.
to tarik 40 wanyalo kadhi mbele ka wan gi kodhi mowinjore to wan gi external services ma onego bed ni sirkal ema chiwo kisa ng'ino chon chande ne wan gi kambe mag sirkal then kambe mag sirkal ng'ino sirkal ne gitimo external services ne gi external service apan wawinjore gin gi wegi kambe wan go sani gi eki gin mag ji wegi gi gino ok gitimo mano be ko badhogi kata nyango ko chieko ko badhogi lakini kaen mar sirkal no ensure ni pesa nitie ni puro godo mano keto lwasi maber donge mar ariyo o make sure ni kaka en sirkal obomi extension services ong'eyo ni nyango ipidho kodhi maber idoyo maber i-apply fertilizer maber kendo i-apply pesticide maber mano ng'eni tich sirkal onego bed notiyo mano ok tim sani because for a long time ok time gande ndalo midhiero mar liang' ni koro medre omiyo ko sukari wuok oko mang'eny kamano agoni erokamano ahinya mano Michael Arum. Waduogo mondo mi wadhi nyime to sani nyaka Ramogi jwang' en kidieny makoro daka oyweyo mokwongo icheno mar mbaka Ramogi ka waduogo twak pod nika ornwa ote SMS line oyawe na 3 nono nano ka gidonjo kar kae kendo waduogo mondo mi osomgi e mbui mar Facebook bende wantiere kacha Ramogi TV tudikoda bende Facebook fan page mara Cleophas Watch Twitter wantiere kanyo @Cleophas Watch Ramogi TV KE mane kaka yudwa kacha ka intiere Twitter kunde giduto tudrikodwa ka waduogo somo ote mari wadhi kor gwenge mondo mi wawinje pachin bende injapur ma intiere dala kanyo kama intiere wabiro kuomi mana bang' yo makao sani kikidhi mabor. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Dr. Satiriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Iwacho ni gima koyud chon tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Iluongani Janet Oudu kidwaro wenda mari Yesu manowara kaka skiza tune mari to di star 812 star 784 hash to parnia Ramogi TV e od jower duto. Aparo ni nyako ni pod chich koda. Biro chuna ni anabede motanga hinya ka. Odiochieng' ma kawuono anabiro ng'eyo. Kuma ini dhie gotieno sani.
Nyagora mugejo ngaseduogo ywe no beyo kama na matin sa osekal dakika ang'wen tok sa ang'wen mar okinyi wakelo ni paro mopogore opogore mag jopur niang' kuonde mopogore opogore kod jopiny e counties waduto Kisumu, Siaya, Homa Bay, Migori, Mombasa bende ang'o winjore ang'a timore kar kacha odiochieng' ma kawuono chal mar fwambo waringo kendo wago tach wacho ni mbako romo waringo e counties mopogore opogore. Sano winjo ni jopur e county ma Kisumu negi wacho nade koto neko tok montiere ko sani mit gi lit mara niang' kata mano mar sukari okinyi ma kawuono. Okay, an iluonga ni no piyo ane jagoro maduong' mochung' ne jopur niang' e Muoroni ka. Wan gi weche adek modwa ni wawachi. Mokwongo wawacho ni wagone sirikal erokamano kuom weyore gi weche mag uso kembe mag sukari. Ka gisetimo kamano, koro wadwaro ni sirikal ogol pesa ma jopur puro godo niang'. And ma wakwayo through wabunge magwa nikech nitiere sugar bill manie bunge sani ma wagombo ni mondo tiek mapiyo piyo kaka nyalore mondo mi allow for the reintroduction mar sugar board mondo wayud pesa kaka jopur mwanyalo puro godo niang'. Ma ne timore chon to kanoketh sugar board to koro ma bende nolal. Koro wadwaro mar ariyo gima wadwaro kabisa mondo sirikal okonywa ni wadwaro ni mondo golwe wach mar receivership ni. Sani waonge gi receivers. Sani wan gi jok mokel mondo rit kambi ma Muoroni to rit kambi ma Miwani. To jogi onge gi pesa manyalo chulo japur, jogi okomi pesa manyalo chulo jatich, jogi okomi pesa machulo services mopogore opogore. Omiyo wadwaro ni sirikal sama koro imiyo kembe mag sirikal board timiyo gi managing directors ni. Muoroni Sugar gi Miwani Sugar bendo mi separate management. Wabed gi substantive managing director Muoroni Sugar makonyowa e luwo lai mag tich mag Muoroni Sugar. Sugar bill ni okelonwa issue mar zoning. Zoning ne waketho wach mar zoning mar kambi ka kambi cha to wakelo gimiluongo ni cluster zoning. Tiende ni kembe man Nyando Sugar Belt nyalo kawo niang' kamoro amora kuom japur to gichulo maber kaka owinjore juma ka juma. Kendo kembe man South Nyanza kamano, kendo kembe mag Western kamano. Koro geng'o kembe mag Western ok bi ketho niang' Nyando ka. En chenro mopogore opogore ma jakom mag mochung'ne weche mag jopur e county ma Kisumu bende koro wacho kanyo achiel kachiel ni kaka inyalo ber chenro gi duto. Okinyi ma kawuono nyakwana mga jwang' mane tok mano go kae kawarango mit gi lit mar sukari. Sani antiere gi wendo e studio ma Kisumu. Mara natura kwa achiel kachiel Michael Michael Arum ma bende japur e weche gi mago maga niang'. Iwinjo kanyo kaka japur e county ma Kisumu ta mano man Muoroni bende oloso kinyi ma kawuono. Wach mar sugar bill 2022 ni mano kel kanyo kod jaod burano mano Emmanuel Wangwe. Gino mosebedo kata kadhi nyime. Iwinjo kanyo gigo ma otemo wacho manyalo bero mano Sugar Act ma bende osebedo kar kata kaluwore gi mano bende mano kale higa mar 2013. Gima nitiere iye kae iye en mane? Kiwacho ni zoning bende osekonyou kata masani manyien mano mar zoning cluster ni ochalo nade korka koru ka irango chenro mag jopur duoka ne kanyo kotere kod gino ma iwinjo bende kowuoka kuom japur mano mar niang' mayudore county ma Kisumu e gwenge ma Muoroni. Erokamano no wang'eyo kendo en jachung' mar jopur niang' Muoroni omiyo nokowuoyo maber e weche mag Muoroni. Ogombo ni Muoroni mondo chul jopur sama owinjore. Then momedo go eko mago nyalo bedo intaro kaka en e wach mar sugar bill hapo arach nikech gomiya wacho kamano T-bill ne chako gi sugar bill to nokale Uhuru nosaine kapok Uhuru noa to sugar bill notemo kabisa ma okale National Assembly yudo nene mar Wamunyinyi maka nochopo e Senate to nodinne gi kanyo e Senate ma kaka wan jopur niang' ne wamor ni at least koro wadhi bedo gi lokruok ma dho kisulungu ni legal reform mwagombo ga gomba e weche mag puro niang' gi eki. But hawi nobedo marach kwa yudo report na achiel kuom senator mowuok mana kaluo koni ema no object ema notamre ni en gi weche moko
moko dane bill no kadhi ma bill no dong e Senate kora mo 2022 sani bi parliament masani honorable Wangwe nochako duoke kano duoke sani cha no sakalo sani cha ne itimo ne gimiluongo ni parliamentary committee public participation gi parliamentary committee ne gikawo muginene pach jopiny manyando ka ne gikale ne gia Western 2 weeks ago nija ne gitieko gi Sony ne gin Sony Transmara then gi Sukari ne gitieko maber koro warito ne gindike report gi mondo gitere parliament iluongo ne full house committee mondo gisome mondo ka gikale gimiwa maoni mane wawacho ka ginyiso ni pachwa ka be gikawo gik mamoro wa gi bill ni endi mokwongo nowasawache nodaro Kenya Sugar Board gimomiyo wadaro Kenya Sugar Board okwala ni mondo riwa gi kothe mamako kande nikech gimiluongo ni afa ni oduong' oting'o kofi e iye to oting'o tuoro iye to oting'o pambe iye to oting'o oduma iye koro mondo jogo manage gini tek to ka wan gi Kenya Sugar Board to wan gi directors wa mawuok mana e dierwa kar kaendi division ma gibiro loso en mana mar sukari koro gibed diverted mondo gitime weche moko go eko kwa biro gi Kenya Sugar Board mano wabodara mondo koro division obedo otim piyo piyo gibiro manage di mana Kenya Sugar Board ne nitie ne gi manage Kenya sugar import maber kendo it is recorded in diere go eko importation mar sukari mane wuok oko ne bedo manage maber weche mag moko gige bende timo maber mar ariyo mwadwaro kendo gimiluongo ni keto chenro kaka Kenya Sugar Board nitie inyalo kete maber nikech obiro bedo ka regulator en obiro ng'iyo kaka chenro bet akone gbe no apuro niang akone gbe ne wabeto gimana mano ne gbe ne watimo Kenya Sugar Board nyalo timo na mano maber as a regulator mo wayie kode wach machielo wach bill ni endi okelo gimiluongo ni Sugar Development Levy kendo wach Sugar Development Levy sukari mowuok oko onego bed ni chajo 10% mano mabiro ni Sugar Development Levy mabiro konyo wa puro niang then sukari molas kar endi be inyalo juogi to ok nowacho inyalo juoge nang'o koro gima watemo wacho en ni yani gima walak kwawuoyo kodi kama ka japur niang en ni pesa mipuro go niang onge to bili ni endi kokale kendo akwayo nonego kale pesa no nitie obedo propose kata obedo provided e bili no endo mako time to jopur niang biro dhi maber wabiro yudo pesa mapuro go niang e percent moro mayot gi interest moro kata mana atamalo 5 to sani endi wachulo atamalo 22 ka wanyalo kwa kawo hola kata omiwa upurunwa niang e yor hola gi kambe gi eki mano miyo pur niang bedo gi lete mang'anyo mi kani wacho ni iwuoyo kuom lete gi mete mar niang mar pur niang kata mar sukari kanyo en lete maduong' nikech wan wakawa jopur niang jena lemo jok modhier tikwacho ni mondo wach ijuogwa atamalo 22 kaka interest hinyowa koro bili ni okelo mayot to wang'eyo ga niko biro tena atamalo 5 ting'ade mos ok ng'ade dichiel sama wuoyo sani kodi sani ni endi kaka bupuro ni to ng'ade dichiel gimiluongo ni fast cutting ong'ade dichiel hinyo jopur niang bil ni ko biro to abotema kana watime ga chande mar ariyo bil okelo gimiluongo ni research mana wawuoyo ni abiro kelo kodhi machiek chon mochayo chieng mochayo tuo man gi sukari maber kata kambe girego to gigolo sukari maber koro wabiro bedo gimiluongo ni self sufficient wagolo sukari migolo kanya kar kaendi oramo wa madho mamodong waus oko to na wacho ni kuno monyalo uso sukari to ng'eny Southern Sudan ni kaduong Congo be ni kaduong gikuon moko mang'eny kuno mopure nyang ng'eny kabisa monyalo uso sukari ma mabogodo kar kani endi inego maber bende koro wadwar pesa ni kanyo research ni kanyo Sugar Board ni kanyo
then gimiluongo ni arbitration bende ne kanya. Arbitration tiende ni yani jopur ok nyal dhi e court. To ka an gi wach gi kambi to ng'e ni arbitration cha ne en pesa moro mayot, wanya that wa report ni kambi nupuro na niang' to ok obeto nianga. To koro ok nyal ng'ada loan. Arbitration ne ng'ado wechego maber kabisa. To kane Sugar Act mokwongo cha nobedo repealed, Sugar arbitration nokethi. Gini dile biro kono arbitration endi. Koro biro miyo wa tich bedo mayot. Bili be ko biro sama wuoyo kodi ni endi. Gimiluongo ni Sugar regulations biro losi. Obedo gazetted. Ema koro biro pango wa kaka wapuro, kaka watudore gi kambi, kaka watudore gi transporter, ma kapok ipuro ywana niang', kata pok apuro niang'. To eko ni ibiro ywana niang' kane ma yiero transporter, ok yiena transporter kaka kambi. Nyaka wandikre kodi, ibiro ywana niang' tachuli kamaendi. Sama wuoyo kodi ni endi. Nikech onge gi regulations go eko. Chike go eko onge. Ni miya pur hola higni 2 mokalo kata higa 1 mokalo. To direga ne rate mane chulo interest rate kata mana siling 22%. Sani ida chuga interest rate masani. Wadhi asara mang'eny. Koro ka wan gi chike mwandikore kodi gimiluongo ni contract. To wadil gima wandikore chande. Koro bili biro bedo gima chal kamano. Gimiluongo ni Sugar regulations. Ma wadwaro kabisa. Wach zoning. Ang'ena ngiduogi. Ang'wa duogi mondo mi ang'wa. Onge bill. Kendo bedo kdang' wayi for example sama wawuoyo ni endi. Ki town kama wabete ni endi. Wang'eyo ni kibos golo niang' butere. Ok dang' kono wacho ni kibos rach. Dang' wacho ni mane Mumias tago jo butere gi jo Mumias. Kibos ema nodhi makolo okonyo jo butere mochako niang'go eko odhi nyaka bose mochako dango mokelo kibos kaendi. Koro kero wacho ni jo butere gi gin gidong mana gi Mumias kende. Kata gidhi mana West Kenya kende. Zoning no kwadwar. Kata giluonge ni siji ken catchment area, siji regional zoning gieko. Zoning is a zoning. An kaka japur mabet karakani endi personally kaka japur. An gima dwaro kaka japur en mondo okelna weighbridge machiegni e but puotha. Kata ko ja West Kenya mokele, kata koro ja Transmara mokele, abro tiyo gi pesa matin mater nianga e weighbridge machiegni. Koro an ok abi dewo, to kikelo ni mondo koro ikelna chike moko. Chike to koro biro hinyo japur. To gima ok hinyo japur, for example apon kacha gidwa do weighbridge. Ka weighbridge nyalo dhi kanyo, be mano wa Transmara dange go koko. Erokamano ahinya. Ok ginyalo go koko donge. Wadani imake. Correct. Mano miyo weche mag zoning mago konyo mana kambe lakini okonyo jopur. Japur gima odwaro en ni yani ni onego bed ni puro ipimo ne niange. Gima kisungu luongo ni at the farm gate. E do puodho kanyo. Erokamano ahinya mano Michael Arum. Utro kola chel kachiel ahinya penjo thoth ka waduogo ang' idwoknwa penjo mano motenore kod mago mag jotelo monego bed ni kalo chike makamagi. Bende gin gi paro mar kalo chike makamagi mondo okelnue lokruok. Mano koting'o nyaka jood bura mantiere e alwora mag gwengegi mago ma itime pur mar niang' e okang' mamalo. Nyaka Ramogi Jwang' pod wantiere kar kae, wadhi nyime kod twak. Wacho ni koro sani wawinjane ni jopiny e kaunti ma Homa Bay to koro wacho nade. Ginyabedo jopiny mosebedo kacha kariwore bende gi jogo ma jopur okinyi ma kawuono hali abich ochopo e boma ma Homa Bay kendo koro sani okelno twak e yo machalo kama hali abich oyawre kendo machiegni e Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka oromo. Bagono ne mbaka okinyi ma kawuono kiwuok e kaunti ma Homa Bay. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, owinji maber kabisa ka wachiewo makare kaunti ma Homa Bay kaendi kendo mana kaka wachono endo chenro ma mbaka oromo waloso gi jopiny wenyogi to gin pasgi en ang'o okalo kod twak ma bago okinyi ma kawuono kwang'iyo sekta mar sukari ma sani osebedo kod achiedh nade mapek mokalo to chutho okalo kod sukari moro ma ok ber kod ngima oganda ma sani koro ni e chiro kaachiel kod bende ywak ma jopiny osebedo ka golo kalore kod nengo mani malo mokalo mar sukari ma itiyo godo e pacho kaendi. Bende Cleophas ing'e ni
Homa Bay County kaendi wan kod kambi mar ji giwegi mar rego sukari mantiere kar chul bura mandhewa maniluongo ni Sukari Industry ma en achiel kuom county ma Homa Bay kaendi mandhewa osebedo ka dhi nyime kaluwore kod pur mar niang' kendo nitie jopur mathoth mokalo e gwengego eko ma sani koro timo pur niang' ma bende itero e kambi rego niang' mar ji giwegi mantiere Sukari Industry e ka chul bura mandhewa kanyo endo. Mopogore kod mano, an ka kod jopiny kaendi ma bende ji osebedo ka golo ywak margi kaluwore kod nengo mamalo mokalo mag sukari ma ji tiyo godo, kaachiel kod ywak manitiere ahinya to e sekta mar sukari ma ok osebedo ka dhi nyime maber e pacho kaendi. Wan gi jopiny kae modagogo mbaka ni to ere kaka gin paro mane ma gin go kata ang'o ma ginyalo wacho kaluwore kod midhiero mosebedo ka kwako sekta mar sukari e pacho kaendi, kaachiel kod nengo mani malo mar sukari ma jopiny osebedo ka ywago kinde ka kinde e pacho kaendi. Achiel kachiel abiro chako kod nyingi, nyiswa ni iluongi ni ng'ato, ere kaka ineno ka sekta mar sukari osebedo kod midhiero mopogore opogore e pacho kaendi. Gin ang'o gini ma onego bed ni sirikal mar Kenya timo e konyo bero sekta mar sukari, to jopiny osebedo ka ywago nengo mamalo mar sukari. Maendi ineno ka ang'o minyalo tim mondo bende nengo odog piny mondo jopiny oyud kod thuolo mar tiyo gi sukari utegi. Erokamano, nyinga iluongo ni Tom Mboya, an achiel kuom jodak ma Homa Bay, kendo an kaka ja-Kenya awinjo matek kabisa. Mokwongo ka wuoye wach mar nengo mar sukari, japiny inyore kabisa nikech kawuono sukari wang'iewo kilo achiel 220. Mamano en nengo mamalo kabisa king'iyo kaka kuondewa mwaege gin kuonde ma ipure tiang', kendo wan kod kembe bende ma rego sukari ka. To wapenjore kaka jo-Kenya ni tang'o momiyo nengo mar sukari ok nyal dok piny, nikech iyudo ka jopur bende ywago ni pok ochulgi, nienge bende olewe puothe ka, tiyudo ka pod iwacho ni sukari pod beche bedo malo. To wan kaka piny ma Kenya kata Nyanza, wan emwang'ere ni wan jopur maber kabisa e wach mar niang'. Machielo en ni ka aduogo e wach mar tiang' achiel mar sukari achiel ni, en gima litnwa kabisa kaka oganda jo-Kenya ni nyaka kawuono pod gima luongo ni sukari motimo kwiri pod inyalo keli e chiro mami japiny mondo japiny otigo. Sama magi timore to wan gi jotelo, wan kod sirikal monego bed ni ng'iyo ni to chiemo madonjo e bonde japiny chalo nade, nikech kawuono iyudo ka wach mar sukari machalo motimo kwiri ni oloyo kata mana shaka hola cha. Kech wapenjore ni to koro ji adi mosemadho sukari motimo kwiri ni. Nyaka bed ni en oganda mang'eny, nikech wan kwadhi e chiro kata kidhi e supermarkets iyudo ka nyaka supermarkets be o package sukari mondik gi nying supermarkets go mamoko ikia ni to gin to kembe gi mapuro marego niang' ni kama nade. Wagombo ni mondo sirikal otime nonro maber mondo ginyiswa ni to sukari matimo kwiri ni oa kama nade, to jomage ma osika kik giwewe gino ni kosemak ng'ato to bas en koro wach ne ruma. Wan kaka jopiny wahinyore nikech kawuono ka imadho sukari motimo kwiri to nyaka iyud tuo. Ka kansa negowa to TB negowa, to gimachielo bende chako biro kendo gi nying chiemo mwachamo. And yet wan kod sirikal ma responsible monego bed ni kapok gimoro biro e chiro to giseng'eyo ni gino chalo nade, bende ober gi ngima mar japiny. Koro akwayo kaka ja-Kenya kendo kaka japiny ni sirikal oweweyo mondo watho kaka jo-Kenya. Sirikal owe nego jok magirito gi mar sukari marach. Gimak jogo kendo gitim nonro kamili mondo ginyis jopiny ni to ang'o momiyo sukari marach ni ikele chiro ma ji chak ng'iewe ma ji madhe. Mano nyiso ni kare wadhi tho, dhano mang'eny dhi tho kabisa maloyo kata na bugni minane kunye ji shakaola ka. Koro en tij sirikal mondo rit japiny to mi japiny bende chiemo maler maonge kwiri. Koro akwayo ni gitemie timo nonro. Sirikal please kindly temeuru mondo ung'i ni to wadhi tiyo kod chiemo, nikech last time oduma ne nitiere ma bende ne nigi kwiri, kawuono wan gi sukari, kare chieng' machielo wabiro winjo na alot bende nigi kwiri. Omiyo temeuru mondo ukonywa. Erokamano. Bende an kaka achiel kuom japiny chawinyi giting'iswa ni pachi nang'o kwalo kod wach mwadhigo nyime kwang'iyo sekta mar sukari e pacho kaendi. Chakane gi giting'iswa ni paro mane ma in go kalo kod twak mwadhigo nyime Ramogi TV okinyi ma kawuono. Gi nyinga iluonga ni Kevin Odero Gutu, Homa Bay kae mwatiye. Wasebedo gi sida ahinya
e Homa Bay ka nikech sukari miwuoyo wiye ni kata kidhie e dukni ma wan e alworawa ka yudo ni sukari onge. Duka achiel midhi yude sukari, to kiyudo sukari to sukari kilo achiel igoni Sh250. Koro wapenjra penj to Sh250 ni pok inyiewo kata mana lot, pok inyiewo chumbi. To koro pesa moko gidhi timo nang'o? Mamoko pok inyiewo gidhi timo gi nang'o? Omiyo wach sukari ni osebedo gima rach sana e Kenya ka. Every season wawinjo ni kembni ok ti. Jopur ong'anyo. Kiang'o otimore nade? Ang'a mono sirikal kata ka en chudo to chul joge wang' sa. To kata ka en jotendgi ma gin go ma gitiyogo kanye mok dwa chulogi. Ang'a mono gitudore gi sirikal mamalo mondo ginie gik moko dhi kare. Nikech kasa sukari onge, sukari onge. Sani kata mana kidhi e ute matindo kuonde giyudo ka ji madho mana gik moko mag pi lo makata sukari onge. Jomoko nigi jotuo makata ka ikimiye mana chae mar pi. Ok onyal madhe nikech mano tuo matuoe mar pi no ma koketo ne sukari e koko nyalo madho gino. Sirikal wuog oko mondo ing'inwa gini maler ni to ere kaka sukari nyalo duok nego ne piny, nikech mae gima kata kidonjo e ot the first thing ma dhako kuongo penji ni to ere sukari miting'o e jwandi miting'o ni, to koonge e jwala no adhi miyo dhako ang'o? To nikech pesa ne ni malo mana nyiewe go maonge, koro adhi atuoni chumbi e chae, atuoni chumbi e senyuka. To kachaka winjo wach machielo ni sukari kendo chako donje Kenya ka indi kendo manego ji. Saka ole ka nonego ji. Sukari kendo chako nego ji. Ng'ane achiel waziri jotelo gi machako inyowa gine magichaki kawo tenda mag sukari maricho e magichaki kelonwa koni. En okawo mare nikech en gi pesa mamalo dhi nyiewo maler ochiwo chame ode, to man gi kwiri marach manego japiny to en go. Okwongo kawo makwiri marach no mi kata nyamin gi kata nyakwar nergi moro kwongo tho e koko nego jo Kenya mamoko, to wek nego jo Kenya mamoko e june. To kendo sirikal okawo twane jok motimo tim kamano kendo gidonjie ma ok ni gik moko maneno kaka aji nyaluore gi buche mamoko chien to dhi owito ka. Ma be mana mar nego ji embo soe kaka so Makenzi emo dhi chamo oganda kaka Makenzi tho kucho oganda. Kapok awedhe ntiere kembe mathoth mokalo mar rego sukari pacho ka achiel Homa Bay County ka bende wan gi kambi mantie ndhiwa kucho. Bende nok en gima kare mondo mi sirikal oom sukari kawuok e pinje maoko, to bende wan kod gi kembe manyalo rego niang' e pacho ka. Ok ber nikech kata jopur sani ywak nikech gin gi tiang', to kaka gigol tiang' nikech ok dhi chulgi ema ok ber, nikech onego bed ni gikawo priorities margi gimiyo kembnigi mondo mi gichulgi e wang' sa, mondo mi kembnigi otimre yudo kaka rego niang' mondo sukari obed mang'eny e piny ka. Koro mondo mi ji oyudi onge tiende mondo idhi kaw sukari oko, nikech kembni manolos kagi nolosogi ni gilos niang' kendo mondo mi gireg sukari mondo ji obed gi sukari moromo. To kuseketo wani udhi uomo sukari oko, kare koro kaw kembni gi be mudu tero oko mondo ji dhi okaw sukari te oko wa. Koro ji otho te mondo bednu maber, nikech kembni gi eman kae ka gin kae ka gindiko ji jok mondik kanyo be mawinjo maber e ka gimbe otimrade giyud gimoro gidhi godo e ot. Koro losane wach mondo sirikal mamalo odonje wach ni kendo hakikisha no gore gi gini nyaka oko. Wadwa bedo in peace, wadwa jo Kenya ma healthy kendo wabed gi ngima makare ma ok ni gimoro amora donje diendwa, to wan bende wabed maber ni wayud gimoro wasofukwa e omiyo wan gi kembni e Kenya. Erokamano ahinya. Imene chakane gi nyingi ti nyiswa twak ma in go kalwe kod wach ma wadhigo nyime mar ng'iyo sekta mar sukari e pacho ka ndi machiegni. Erokamano, gi nyinga iluongo ni Richard Monye, ajadak e Homa Bay kae. Ngima osebedo matek kabisa, nyaka ne wadonje sirikal masane ne ngima osebedo matek. And pok wawinjo maber ka wachako gi cham mogo kende beche ni malo, kata sukari. Sani ri sukari kende king'iew kila adek to rombi gi ng'ama ong'iew simiti achiel. Koro ok wang'eyo ni wadwa ni wagedi koso wamadh sukari. Ngima ne wawinjo ni ngima dhi dok piny, to ngima oidho malo sana moingowa. Mondo sirikal ong'e kaka nyalo konyowa wawegi wan jo Kenya. Sukari modonjo marachno ong'e kaka onyalo chunge mondo mi komake to wang'e. Ok ni nyalo mak sukari marachno kendo ichaki ng'iso ni chaki duoke piny machielo. Ok wang'eyo gimomiyo ichaki kaw sukari ni duoko. Kaw sukari mondo wang' kabisa. Aonge kod weche mang'eny. Kapok awedhe, ang'o minyalo tim, ang'o ma sirikal nyalo timo mar bero sekta mar sukari kod kedo kod jogo eko mosebedo ka rwako skeche ma chik ok opwodho e pacho ka ndi? En namba achiel, kaka Homa Bay County ka wan kod kambi mag sukari marego sukari mang'eny. Wan kod Sony Sugar, sukari industry ntiere ka. To wawinjo ni sukari Sony Sugar ikawo idhi uso mana Uganda, kocha mikawe sukari idhi uso kocha. To Kenya kandi to wan wadong' ka wachandore wach mag sukari. Mokwongo nyaka ong'i kaka onyalo chulo jopur mondo sukari obedi e Kenya kae.
Kamano inya Cleophas Oluochi winjo gi tie kende neno gi wang' achiel kachiel paro ma kukum jodak e kaunti mo be kani godo kalwe kod midhiero ma sani koro kwako sekta mar sukari pacho kaendi kiwinjo kage wacho ni anya to jogo eko mosebedo ka rwako sukeche ma chiko ko puodho ma samoro nyalo inyo gi moganda mondo kawnegi okang' kalwe kod dwaro mar duond chik mondo konye tieko wechego eko ma samoro nyalo miyo ngima dhano ok bed makare kalwe kod sukeche ma gitiyo godo. Bende winjo ka gimulo kaka sirikal onego bed ni bero kembe mag rego sukari pacho kaendi mar konyo tieko midhiero mar sukari kod bende neno ni jopur kaachiel kod kembe mar rego sukari pacho kaendi omi teko makare mondo mi chenro mar pur niang' kod kembego eko omed chung' motegno maonge ng'ikruok moro amora. Cleophas Oluochi. Agoni erokamano ahinya Lebich kuom bagono twak makare kaunti ma Homa Bay. Ywak margi bende japur maono gi studio ka bende owinjo ng'ene ang'o duoke bang' yo makawo sani. Agoni erokamano ahinya Ali Abich ang'o duogo kuol mathoth mondo mi ang'wa tudre kod jofwambo mamoko mowuok bende counties ma opogore opogore. Bang' yo makawo sani sa oseromo saa 4 osekalo kanyo dakika 30 makawo yweyo mar ariyo chenro mar mbaka romo ka waduogo to watieko pod wabiro e kaunti machiegni koni kanyo kapok wachopo wabiro kik idhi mabor. Aparo ni nyako ni pod chich koda. Biro chuno ni anabede motang' ahinya ka. Odiochieng' ma kawuono anabiro ng'eyo kuma inidhie gotieno sani. Odiochieng' ma kawuono ni anabiro ng'eyo adiera mari te. Yeye Doli, koro osefwenyo gimoro amora ma initimo. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimeshasekiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Riwri kodwa kawuono e chenro mar penj laktar ka wawuoyo e yore mopogore ma kompyuta nyalo ketho wang' kod Jack Jalang'o mar Equity Afya Kisumu kod Kondele. Mana e penj laktar saa 12 odhiambo kik bai. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial star 802 hash on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Nyakoromo juang cheno mar makoromo dhi counties mopogore opogore arwakini machiegni mae tielo mogik mano chenro mara mbaka oromo antiere kae koda jafambo wadwa mantie county ma Mombasa Georgia oko oyawre Mombasa chiew nade
kawuono walose mit gi lit mar sukari. Nengo nitiere karaka, nitiere nengo mar pur, nengo mar nyiepo, nengo mar gole chiro kitere kuma opogore opogore. Ochalo nade kochopo nyaka sani? George Aoko machiegni bagne nyikwa Ramogi jwang' twak sani kaunti ma Mombasa. Mana kaka iwache no, jodak ma Mombasa bende koni gin be gidwane gigoe dhogi piny ewi wach mar sukari. Gikoni gineno ka jopur ywak, komachielo gikoni gineno ka nitiere sukari mawuok e pinje oko machopo e pacho ka to chutho kaluwore gi wath ma Mombasa kaendi. To gi midhieche mamoko ba bende sani nitiere pacho kaendi. To ok adwa na wach mathoth, antiere gi moko kuom onagi mantiere kadwa mane gi chakra chakato gi nyisa ni to wach mar sukari ni gen diher wach ang'o? Chaka gi nyingi. An iluonga ne Rafael Odienyo Wakaya. Awuoyo kan e dala mar Mombasa. To wan gi buok maduong' ahinya nikech wayudo ka sukari en gima piny mangima madho. Kendo en gima kelo dongruok e ngima mar dhano. To wabedo gi buok ni sukari manonego bed ni tieko kendo ni wang'o chakre higa 2018. To wayudo ka mibadhi otimo nam e dala mar Kenya ni makoro wabedo gi buok ni to ka sukari nonego tieki kendo nonego ruch kabisa. To yud ka kendo higni 5 kata higni 4.5 bang'e pod en mane go down mag Nairobi kod Mombasa kar kaendi. Wabedo gi buok nikech iyudo ka jopur ywak Kaluo, jopur ywak e piny Mumias, Chemelil, Soni Suga gi kamora mora. Tiyudo ka yulo duong' e dala wa kaendi ma wabedo gi buok ahinya ni sirkal mar Uhuru Kenyatta chakre higa 2018 kendo koro migosi William Ruto chako makendo. Tiyudo ka yulo newa nikech wan gi jok ma ok jo adier e yor deal gi ngima dhano. Iparo nang'o nikech kwadhi e dukni dhi nyiewo sukari bende sani jopiny bende ywak kaluwore gi nengo sukari ma gikoni ni malo. Iparo ni onego bed ni piny owacho ka okang' mane mar neno ni midhiero mar sukari ni rume pacho ka? To mana kaka iwache ni jopur be ywak gin yang' e puothe samoro lewo ka ok ochulgi. Iparo ni midhiero ni nyal tieke nade? Midhiero ni kaka inyalo tieki, sirkal nyaka bed abeda gi wang' matek kabisa. To kendo nyaka wabed gi jok mantiere gi code of ethics mong'eyo ni ngima dhano kata ratich dhano wabedo godo. Nikech wabedo gi buok ni to ere kaka kidhi e supermarket iyudo ni sukari ondik ni Naivas, sukari ondik ni Tuskys. Maendi to koro en rieko mane? Tuskys to loso sukari chieng' mane? Naivas to loso sukari chieng' mane? To wan gi ng'eyo ni Soni Suga e factory maloso sukari. To wan gadier ni Mumias ema loso sukari. To ka koro idhi yudo ni Naivas oloso sukari, en to koro yudo sukari kanye? Maendi en luoro maduong' ahinya ni magi gin jok ma yule bwo mesa gi jok mantiere gi mibadhi maonge gi luoro gi ngima dhano, ma iyudo ni gin agina jo sirkal mubetil to notel kendo gin jok ma wenge gi tek gidwa mani gineg jo Kenya nikech en ong'eyo ni momadho original to nyiewo oko, lakini marwa makoro dwa nego wagoni to ok lich ne kata ka tho nikech mane kawaida mare kaka kawaida. Ero kamano nyawayude pajadak machielo machiegni kaendi chakna chigi nyingi tito wach midhiero mar sukari ni mokwongo be itiyo kode kaka nitiyo kode chon kaluwore gi nengo ne sani gi kaka ne nitiere chon? Mokwongo nyinga iluongo ni Samuel Okoth Kwama SOK. An gi buok mang'eny kaluwore gi gik matimore Kenya waka. Adieri onge e piny ni kabisa. Sukari no omak 2018 kama kiuro dhure iye. To sani ko olepuka ni sukari no ousni ji dukni ma kamora mora. Ne sukari osambaza Nairobi, Mombasa, Kisumu, kila mahali. Koro giketo makiuri dend dhano kansa tupu, kila mtu wuotho mana gi tuoche. Koro kedhi hospital ikeni tuo ni akure kar mana gik magushi ma sirkal ema yie mondo donje Kenya ka. Through gi kalo mana port mar Mombasa gi import sukeche ma bandia gikelo gi usonwa ka jopur to gidwa chulo, jo Soni ywak, jo Mumias ywak, jo Soya ywak, Chemelil ywak, to niang' dhuru mondo gimi jo farmers pesa in time ni bwana. In gi kapar isepuro niangi wachuli mana onde samba seche ma ine puodho no.
gin gikawo sukari gichak import gik moko mabandia giuso ne oganda mag jo Kenya. Koro wan gi tho mang'eny e chunywa. Ywak mag jopur mag niang' osebedo e pacho ka koro thuolo ma ok tin jopur osebedo ywak ka ywak kinde ka kinde e wach mar nengo pur mar niang'. Iyudo ka maybe gik ma gitiyogo e puro niang' bedo matek, to ka gisekaye bende mondo mi gichulgi bende bedo matek. Iparo ni Nyao ne kanye? Nyao en jotelo motelo ne jotelo mochung' ne ministries mag agriculture. Corruption otimenewa. Gimbe gi compete mondo gimbe gi go biashara. Koro jopur gi import sukari mondo jopur magi ka othoe samba. Koro onge tiende mondo jopur. Koro jopur be ywaka kech koro ma wan gi bad governance. Yeah. Wayude jarek machielo chekno chagi nyingi tinyisa ni in kawuono be imadho sukari gokinyi kibiro e tich. An iluonga ni Kennedy Odhiambo Koe. Ana jadak ma Mombasa. An awuon ok amadh ga chai gokinyi. Nikech kaluwore gi kaka bech sukari oidho. Chopo kamoro ma koro bedo matek, koro chuni ni kiyudo kata maragwe gi chapat moro tikoya kwa kamano gokinyi. Ero kamano. Nengo mar sukari ni paro ni ang'o mwanyalo rakore godo gi midhieche mag sukari masani okwako pacho ka. En okang' mane minyalo kawo mondo mi midhiero ma kama endi otieki pacho ka pachi? An kaka pacha nakwane sirikal mondo sukari moko ma kidhi kata mane supermarkets tiyudo ni Tuskys nigi sukeche gi kia kidhi Quick Mart gin gi sukari to onge kunde mag loso sukari go gionge factory ma loso sukari. Na kwa sirikal ni ka giyie to gilor skache mabandi ma jogo import mawuok oko mondo mi gi promote kembewa kata factory magwa maloso sukari kaka Mumias kaka Sony Sugar. To kendo nakwayo sirikal ni gitem konyo jopur, gitem chulo jopur mondo mi mijing'o mar puro niang' mang'eny mondo mi wabed gi sukari mang'eny e Kenjwa ni. Erokamano ahinya. Wayude ng'at mogik sede ka tinyisa ni to pachi en mane kaluwore gi midhiero mar sukari masani koro okwako pacho ka? An gi nyinga an Kilio Nairo, ajadak ma Mombasa ka. Asebedo ka ng'iye chai to sirikal ni obwoga ogola chai. Kech sama kamane pod nyayada karito chai amadhe ote kabire town. To gima bwoga kaka jaluo wabunge wa Manyanza poko winjo ka gitwake wach sukari. Ta believe ni kembe te marego sukari ene Western gi Nyanza. Gachiel le Mombasa kamiluongo ni Ramisi. Tedo ka Mombasa ka pokaromo gi sukari mar Ramisi e supermarket. To Mumias kara diere manoro oloro Mumias aromo gi Mumias e supermarket. Koro kang'eni eta en company en e tok bungu mane e Nairobi ka. Sani ka ne wach sukari wuok momoko. Taneno mana ka jo KRA motere kot. Ok da romo gi cartels, importers ok naneno kata chiele kot. Koro kang'eni jo KRA gi kare gimbe gin authority mar import mwandu ka. To nambari jo KEBS to ni kanye. Kech apani tijgi en ng'iyo ni to gin. Gine magi miwa chamo toxic. Omiyo kansa oromo dendwa. Kato kwase chamo to koka gilandonwa. Gine monego bed ni kaone gi action kabisa. Kech sani koro gimiyo wa kansa kendo kichak gilandonwa. Ok ang'eni be sirikal ng'iyo ni to jo KEBS be gitiyo tijgi koso gininde tich. Ging'iyane kanyo maler, jogi hinyowa. Mana kakiwinjo janeno mar Ramogi TV mago mana jodak manie kaunti ma Mombasa kaendi ka gin bende gikone gigo e dhogi piny kaluwore gi wach midhiero mar sukari magikoni sani okwako pacho ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Aya, erokamano ahinya George Aoko, giwacho yo makare. Wawacho ni ok madh sukari gokinyi, ok madh chai gokinyi. Moko bende penjore ni supermarket nochako loso sukari karang'o mondik supermarket e nying sukari ka sukari ondike mana nying supermarket. Erokamano ahinya, paro maber ahinya kowuok kuom jokanyo modak e kaunti ma Mombasa. Iwacho ni tich makare bende ma japicha ni bende kanga otimo kar kanyo. Mose kanyo lo joru piny kod mbako romo duto wagoni erokamano ahinya kuom tich makare ma otimo kar kanyo. Kiny bende timnwa kamano, wawinje pach jo Mombasa. Nyakona moke jwango wantiere kar kayo. Wendo wantiere godo e studio ma Kisumu. Wantiere kanyo kod Michael Arum. Watu rekode kanyo achiel kachiel. Wantiere gi Wendo e studio ma Kisumu mondo mi watu rekode achiel kachiel.
mondo mi ka wanyalo yude mondo konwa ne ni nyaka sani gik moko dhi nade. Mano ka wantiere kode e studio ma Kisumu, owinjo kaka oganda oloso chike kaachiel koda kama thoth mantiere kanyo e studio ma Kisumu. Nyaka sani gik mathoth ahinya mosebedo kacha katimore nyakore Ramogi jongwa. Winjo kacha nitiere wechego mag receivership, kata iwacho ni ikawo kambi to koro ichiwe ne jok mage. Oganda mantiere kar kapo nono ok dwa kata winjo e weche mopogore opogore mantiere kar kanyo, to nyaka sani gin mage. Mano ka watudore kode achiel kachiel. Mano Michael Arum wantiere kode kanyo achiel kachiel. To nyaka sani kata kapok wayuda ne ote man wuok e Facebook kacha, ote mag Facebook kod SMS. Nitiere penjo moko ariyo manodonjo kar kanyo, wanyalo mana kawogi e sani mondo mi wayudgi ane ote madonjo ka achiel kachiel. Aya, nitiere moro mawacho kanyo e ote ma wayudo kanyo SMS. Ma Kevo Jagem: anyocha daktari onyisa ni kik aherga keto sukari e chai. Sukari kelo tuo, sani wamadho mana nyuka. Nyuka no kikete sukari, koso biro mana kikete chai. Ombusa Steven wacho ni cartels e shida maduong' e thurka kirango sekta mano mar pur. Aya, nitiere ote machielo modonjo kar kanyo mar SMS. Wang'eni nitie ka wacho ni an japur mar niang', sirkal onego kony jopur. Oro SMS 239690. Kamachielo bende nitiere mano wacho ni an Uchieng' ka wuok Ratanga, an japur mar niang'. Wacho an ateroga niang' Sukari industry ndhiwa. En adier ni owinjo bedi ni ipimo niang', to owinjo japur obed gi janeno e kinde magi timore. Mar ariyo, ka obet ni niang' ing'adi nyaka pesa mano maromo kanyo 5,000, kata winj ni oywayi koro, mano be nitiere kar kanyo. Wacho ni jopur hinyore, oketnwa chik motegno manyalo konyowa kaka jopur. Erokamano ahinya. Mago ote madonjo kar kanyo. Michael Arum: wachopo kama koro wadhi ka watieko twak. Bende jaod bura kata jood bura mopogore opogore bende gisetimo tijno madwarore mondo mi gilose chike manilosi kinde mane pok wadhi e kaunti ma Homa Bay. Ang' nyiswa gino mani winjo e kaunti ma Homa Bay, gima ji olose, kaunti ma Mombasa jopiny olose, gimane ma jopiny dwaro, jopur dwaro, to jood bura nitiere monego bed ni chwalo weche machalo kamagi mondo mi olos chike manyalo konyo gayo kaka uso, kaka utimo weche mag ohala, gi kaka uso niang' mondo losgo sukari kuonde mopogore opogore. Michael. Erokamano. Anyalo wacho ni agwero kamano ne jopur niang' mochiwo pachgi, kendo adiera makende jopur niang' emong'eyo kama wuoche diyogi godo. Kendo kata wanyalo wacho mwawach machala nadi, samoro jood bura kande modani mondo awuo kuomgi kalore gi chik monego bed ni kala mar sugar bill ni endi, jopoga moko ok ong'eyo gimonego bed ni gitimo. Chien kucha chande kane walose weche mag chik, loso chik, kinyalo yiena mondo awach nitie jood bura moko mosekonyo jopur niang'. Kanyalo wacho adiera, kendo jood bura gi eki anyalo paro higa mokalo dwe machal kamagi ne wadhi kaka Suka Campaign for Change, ne wadhi e nyim jood bura mane iluongo ni finance and budgeting planning finance, mane ng'ama notelo negi, jakom ne en Wanga, masani en gavana ma Homa Bay. Sama ne wadhi e nyime, wan nokiawa, kendo kano winjo wach niang', naneno kano oywayo pache, ma gima ne watero noyie godo. Gima ne watero chieng'no endo, nwawacho ni yawa, ijuogo wagande gimiluongo ni VAT. E niang' ka watero, tijuogo wa VAT, imedo atamalo 16 ewi nengo ma wachulo koting'nwa niang'. Anyalo wacho adier kendo jopiny onego winji ni sama ne gavana masani ma Homa Bay ne en chair lady mar komiti no endo, nobedo jakor jopur niang', manogolo sukari ting'o transport, ting'o niang', ywa niang' kigolo e puodho kitere factory,
nogole gimiluongo ni list mar category mar exempt otere zero rated. Sama wawuoye ni endi proposal masani mar finance bill wacho ni mondo ogole zero rated mondo duoke exempted. Mano endo bene wasawuoye kaka sukam gi jopur moko mane wabedo go piny wawacho ni yawa kik gitim kamano. Koro jood bura bende onego bed ni ng'eyo ni gigi eki dhi inyo jopur. Wach mar ariyo madan mondo awachi, bill makoro wasani wuoye ni endi higa mokalo de nokale, tachiel kuom jood bura makia weche mag niang' kuma noaye gi paro mondo geng' mondo kik kale nyaka sani endi an mabed kani dhoga moko, kendo jopur niang' be dhogi nomoko kane okal chike moko to chik mar puro niang' ni endi tok nokal. Anyalo wacho kadhi mbele ni chien kucha chande sama ne loso Sugar Act ne wan gi jood bura moko mane otiyo matek. Sani achiel en gavana ma Migori, achiel machielo en gavana ma Kisumu sani, Profesa Ruth Onyango sani onge gi jomoko bende sani onge. Ayecho be notiyo matek ndalogo eko. Sani jood bura ma wan godo sani ok aluor mondo awachi nok gibed kodwa piny mondo gipenj wan onego bed ni gitimo nang'o. Ayie gi jaod bura ma Nyando miluongo ni Honorable Jared Okelo. Chieng' mane wadhi Two Rivers, hotel miluongo ni Holiday Inn, kane wadhi golo pachwa e chikno endo kaka sukam gi jopur moko mane wadhi godo, adiera nyalo wacho ne jopiny ni no receive wa maber, norwakowa mopenjowa ni tapenjo udwa ni mondo wakal ang'o. Sama nopenjowa kamano ebe nong'isowa pache okoni sirikal to ok chalo gima dwaro chike ni endi teni sama sirikal ok dwaro mondo chike no endo ne wayudo ni en sirikal ok dwaro chike ni endi ni sama koro wasawuoye mwagolo pachwa ministry mar agriculture mar pur be nogolo pache to nowacho ni negiwacho ni yani ni bill chike no endo kik kale okethe gini osa barua nosaw maler kamano wabet madhowa nomoko. Chieng' no endo nwawuoyo gi dwol mopogore ma wasiemo chairman mar agriculture committee ni kodwaro lweny to kethe chik no endo. Nobedo jokor jopur chieng' no bende. Anyalo wacho ni e committee mar agriculture jakom no endo ochalo jakor jopur. Honorable Jared Okelo jakor jopur. Nitie MP moro machielo bende ong'ama ike ber ong'e weche mag pur ojakor jopur e komiti no endo. Nitie yawuoyi ma pod tindo adiera nyalo wacho ne jopiny ni ok gi support weche giki. Gomiyo wacho maendi kane wan kuro ok ne gidwar gimiluongo ni pricing committee. Giwacho ni ang'o miyo komiti ni bet mondo ong'ad bech niang'. To joma madho ng'iewo sukari to consumers to onge kanyo. Tindi jomoko machwalogi mondo giked gi jopur niang'. Koro nyaka i komiti no nitie makedo gi jopur niang'. To MPs makoro wakoni, jaod bura makoro wakoni mosanyenyere oko mondo wane ka gidhiro gund ratiro kama endi to pok waneno. Pok waneno kowe Jared Okelo no kende pok waneno kata kowuoyo matek kaka giwuoyo gi weche mag public parasa chande mondo giwacho weche mag nyang' motegno kaka giwacho weche mane kaka giwacho weche mag BBI ka onge. Koro akwayo ni sani endi akwayogi ni giyie mondo gitim kaka dire mane nyong'ogi ayako grede timo chande ne mobilize fellow MPs maka jire dhi e parliament to sugar bill nokalo 2002 mano wabedo gi sugar 2001 ndalogo eko. Wako jo MPs masani kik gibed gi yomo moro ging'e ni adiera pur mare niang' e ngima ji mang'eny e Lake Region kar kaendi, kata kidhi Bungoma, kata kibiro Kisumu, kata kidhi Homa Bay, kata kidhi Migori, kata siasa ni bende biro tek kabisa. Kendo sia ipuro niang' Ugenya, ipuro niang' Alego. To ka ok gibirowa mwawuoke e ot miluongo ni od afacha
to wadhi hinyore. Sama weni ene katieko, jo od bura kwayogi ni mondo giket mijingo matek, gi mobilize, gi chok ginene MPs mako kande makia weche mag niang' eki mondo ng'e ni adiera jopur mar niang' bende gin achiel kuom sirikande ni endi, kendo gimaber onego giyudi, onego giyud hola, onego giyud kodhi maber, onego giyud onego gibed ochielagi, onego ochielo jopur moko ochiel kotamo gik moko ni giwuogo oko, nitie gik moko motamo ni ok wuogo oko. To wanti yie yani Sukari nyala wola gola ko oyaye kamano jo od bura onego chung kodwa matek ndakwa ni wan waikore kaka jopur niang' mondo wachiw ne gi support kata nungwa buchegi mondo wanyisgi ni wan jokorgi to wan kuro parliament ok dwa dhi wuoye gin ma giwuoyo nwa kuro kendo ok wating'o badwa gin ma giting'o badgi. Erokamano ahinya Makula Rum kuom yudo thuolo matoko Ramogi TV okinyi ma kawuono, kendo koro mano ema kelowa e giko mar chenro. Odiochieng' machielo wabiro yudo thuolo mondo mi watwag kodi achiel kachiel, kata ka in bur Nairobi ka, kata ka intiere Kisumu, en moro mar bedo kodi nyakwan Monge Jwang'. Bende in kama intiere kar kacha, wagoni erokamano ahinya. Elo nyawadwa Sharon Ong'ao kaachiel kora ka jogo duto mano kelo chenro biro ni e yo makare, ka odiochieng' ma kano wanono kendo warango mit gi lit mar Sukari. Wageno ni sirkal biro kawo gimoro, biro kawo okang' ma otegno kendo chung' motegno mondo mi sekta mar Sukari ochung' kendo orieny kaka sekta ono osebedo kanyo e kinde mokalo. Nakero ni chenro ma kamae okinyi ma kawuono e chenro mar mbaka romo saa 3 nyaka sani saa 5 kanyo ka chiegni chopo dakika osekalo 55 tok saa 4 mar okinyi akele giko. Nyinga Cleophas Oluoch jagi sumo kanya kwaro ma okeu nyaka sango walore gi kanyo. Nyasaye mondo riti koritan bende kiny waromi okinyi e chenro mar opiny kod mano mar mbaka romo oriti masane.